Ma en penj laktar. Chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono isironwa kod Glenmark. Glenmark komakore kod dakteche mopogore opogore pacho ka dwani mondo mi in kaka jahera mar chenro ni in kaka ng'ama dichuo mondo mi dhi mondo mi tim test mar PSA. Test mar PSA en test mar ang'o? Adwani mondo mi kete chenro ni mondo Muhammad go mbaka ibro ng'eyo ni en chenro mage kata test mage ma Glenmark dwani mondo mi tim. Kaka wamedo sudo kod chenro ni bende mi namba masamori nyalo goyo mondo mi iyud kaka inyalo tudori kodgi. Nyakwara Mogejwa kamora mora ma intiere mabro taye chenro ni en Ruth Otieno. Yena mondo mi arwak wendo wa kendo daktari wa obonyiso wa nyinge en wod kanye olonye weche mage. To kapok adhir daktari namba mar dakteche kata momakore kod PSA nitiere screen mari. Ye mondo mi indik namba no mondo mi igo simu mondo mi ing'e ni en ang'o monego beni timo test mage monego beni timo kisironwa kod Glenmark. Daktari machiegni chenro mar penj laktar. Erokamano, aduoko erokamano kuom thuolo mimiyowa kawuono mondo wawuo gi jopiny kuom weche mag tuoche mag prostate. Nyinga en Dr. Dedan Opondo. An wuod Gema Luor, Siaya, lakini atiyo Kisumo. Koriw duto an daktari mar lach, tiende di urologist, and ng'amosomo thieth as a surgeon, and then adhi akaw migawo mar weche mag lach kaka daktari mar lach. Kamano. Amor mokalo mar bedo kodi e chenro mar penj laktar Dr. Opondo. Kendo amor mokalo ni idwani mondo mi puonji oganda wa kotenre kod chandruoge mathoro mako joma chuo ahinya korka weche mag prostate. Kawuono diher mondo mwago mbaka e weche mage kata topic madwani mondo mi Nyakwara Mogejwa. Kawuono wadwa wuoyo kuom tuo mar prostate. Koriwo tuoche mag prostate ahinya kwa dimbre gi wach mar prostate cancer. Yore minyalo fwenyego chon kapok ochendo e dend ng'ato, to kod gik ma ng'ato nyalo timo mondo one kaka dak gi prostate cancer. Yes. Mana kaka iwinjo no en tuo kata chandruok mar prostate cancer. Mano ema wadwa wuoyo odiochieng' ma kawuono. Dwe mar 9 ni wawuoyoga kuom kansa mang'eny mokalo nikech wadwa ni mondo mi oganda wa ong'e kia kelo chandruok kaka joluo nogo ngero. Dr. Opondo, prostate ma en fuon mane tije maduong' en ang'o? Kotiyo maber to nego beni ng'ato winjo nade kata ngima ng'ato chal nade? Prostate en achiel kuom fuonni mag dend dhand dichuo. Tiende ni wakeini onge prostate. Wan joma chwe ma wan gi prostate to wakeini onge prostate. Prostate opogre gi fuonni moko e dend dhand dichuo nikech en achiel kuom fuonni madongo nyaka chieng' dhano osim. Inyalo pime gi kok dhano kata yie wi dhano. Tije wuon momiyo Nyasaye ochweye en ni ogolo kwiri ma ting'o pi kodhi. Tiende ni kodhi mar dhand dichuo kung'iyo picha ka nitie gimiluongo ni nyangeta kata puot dhand dichuo. Mane ma kodhi manyalo miyo ng'ama miyo ich wuokie. Pi mating'o kodhi wuokie gimiluongo ni prostate. Tiende ni prostate ni e kind dag lach kod lokro mar lach to dhi otudre gi jueche ma wuokie puot dhand dichuo. Tije wuon en golo pi kodhi, tiende ni pi wuokie prostate to kodhi wuokie puot ng'ama dichuo. Mane gimomiyo chweye. To nikech nyaka pi kodhi no wuogie duong' ng'ama dichuo e lokro mar lach, prostate ochung' e kind dag lach mwaluongo ni bladder kod lokro mar lach. Koro odhi oluoro lokro mar lach no mondo ka ng'ama dichuo riwre gi ng'ama miyo to samobire no to golo pi to pigno donjo e lokro mar lach to riwre gi kodhi mowuok e nyangeta eka ng'ama miyo nyalo yudo ich. Mane tije momiyo chweye. Yes. Ilere maber mokalo. Onego beni ka ongima maber kata kotiyo maber to nitiere gimoro ma ng'ato winje dende koso ng'ato konego beni winjo gimoro amora. Nikech ilero nwa kacha ni en gino madongo nyaka chieng' moro ng'ato tiek wuodhe pinyni. Kongima maber to onge gima ng'ato nego bed ni winje dende. Tiende ni onge chandruok moro amora ma ng'ato bedogo. Emomiyo ineno kata joyeng'o mathurwa kane kiaye nikech en achiel kuom fuonni molinge dend dhano. Otiyo mana tije mos kama nochweye no. Kongima to onge wacho ling kanyo thi. Dwe mar 9 higa ka higa watemoga mondo wapuonj oganda kotende kod kansa ahinya kansa kaka koro mar prostate ni. Wadwani oganda wa ong'e ni en fuon mantiere tije en ang'o kaka Dr. Opondo leronwa. Kaito seche motiyo maber ok onego bed ni winje bendo ko bed nego bed ni winjo gimoro amora e kit ngimani. Wadonje wach mar kansa mar prostate ni daktari. Prostate cancer en achiel kuom kansa ma
thoro bedo kuom joma chuo kendo iwacho ni e pinywa mar jorateng' kaendi en achiel kuom kansa mang'eny mogik moloyo tuoche duto mag kansa ma joma chuo nigo. Ng'enyne en kansa mabiro omedre kaka higni medre. Ayango chien kanyo ni prostate dongo nyaka chieng' ng'ama dichuo tho. Koro kapok wadhi ahinya kuom prostate cancer, adwa napoge nikech seche moko weche gik wawacho to nyalo kelo buok ni jomoko. Kamano. Prostate nigi tuoche ariyo. Awacho ni lokro mar lach okadhe iye kaka picha nonyiso, to dongo nyaka chieng' isim. Tiende ni kaka omedo dongo e kaka lokro mar lach mokadhe iye no medo dinore. Ka in wuoyi marawera ma pod tin to in gi lokro maduong', emomiyo ineno ka rawerni kata kodhi kama giole pi to nyalo olo pi ma okate korot. To jaduong' to kata odhi manecho to chune ni nyaka obed piny kata pi dwa mana nolore tie long'ne nikech lokro no dhi ka dinore. Dinruok mar lokro mar lach no waluongo ni tuo jodongo mar lach to ok en kansa. En mothoro chando jodongo duto. Ka en kata gi jodongo 20 mobiro nena e klinik, tibro nwang'o na 19 kuomgi nigi tuo jodongo mar lach, tachiel ema nyalo bedo gi tuo mar prostate cancer. Jomoko bro biro gi lach ma sate sate, lach motieno, lach makaso jodongo makata kapok ichopo kaminyalo ole pi, kaminyalo konyri tiseketho law. Mago duto waketo gi e duol achiel mar tuoche jodongo mag lach. To dongo kar tiende ni oko ke kothe bo wuog bo dhi e fuondni moko mag dend dhano. Kochopo kama koro prostate odongo, bo yudo kido ma onyalo keyo kothe kowuok bo kadh kiew mar prostate no wuon. Ahinya onyalo keyo kothe bo dhi ondhudho mar chogo, kata tako, kata chuny, kata lohombro mar ng'ato, tiwacho ni en prostate cancer. To nikech en gima dongo mos, othoro chando joma dongo higni mawuok 50 kadhi nyaka 80 bochop nyaka 90. Mane makoro iluongo ni prostate cancer. Tiende ni yawuoyi duto nigi prostate duto dongo, moko dongo to chando ji gi weche mag lach, to moko dongo to yudo kido mar kadho kiewo. Manigi kido mar kadho kiewo no emwaluongo ni prostate cancer. To en cancer nikech cancer en gima nyalo kere e dend dhano, to kuonde modhi okerego to nyalo keto midhiero kata thagruok ni ng'ama nikode. En penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu ma en Dr. Opondo iwinjo kako lere maber gi dholuo maleo kotenre kod chandruok mar prostate. Yawuoyi duto te nitiere kod prostate. To gima timore kuom prostate ka ni omedo dongo nyaka chieng' moro ng'ato wit ngimane. To onyalo dongo to seche modongo no bende pod onyalo dhi kodiyo lokro mar lach. To ok ni duto te ma ng'ato nitiere kod chandruok mar lach ni en kansa. Ooyo, onyalo lokore mana kansa ka koro odhi modongo mokere makoro dhi e fuoni mamoko. Kang'eyo ni pichani nyiso weche mileronwa gi maber daktari. E pichani king'iyo mani batwa korachich kaendi onyiso dag lach. Inyalo chunga. Okay. Maendi en ye dag lach. Then mae lokro mar lach makadhe duong' ng'ama dichuo, to mae puotne. Kodhi wacho ni wuok e puot kabiro malo to ringe tok dag lach kato dhi to donje prostate. Pi kodhi bathe wuok e dak matin manie dire ka mwaluongo ni seminal vesicle, to ng'enyne wuok e prostate achielni. Koro pige mowuok, kodhi mowuok e puot dichuo koriwre gi pige mowuok e prostate gi, sama ng'ato riwre gi ng'ama miyo to dag lach lorore, to piny ka be lorore, to kodhi go duto riwre ka. Mae maka koro wuok oko ka dand dichuo puko to nyalo miyo ng'at mamiyo lach. Mae kiepe ma wawacho ni ka tuo owuok e prostate kodongo bodhi odino lokro no, bo wuok gi oko, e kako iluonge ni prostate cancer. To chakre gi katine nyalo bedo gi kido to pok owuok, mane wacho ni cancer moyud chon. Cancer ma oyud kosekadho kiewo emiwacho ni advanced cancer, en cancer moyud kolewo matin. To ber prostate nikech odongo mos, kata wayude kolewo
mosekere fuoni mag dhano. To nikech en kansa madongo mos, thiedhe bende bedo mayot moloyo kansa moko ma tijgi tek matin. Yes. Moro Dr. Pondo, inyalo pimonwa ni seche ma joma chwo duto tentiere kod prostrate ma en fuon manigi tije ma bende en tich maduong' mokalo. To ok ni duto te mantiere kod chandruok mar prostrate en gin chandruok kod mar kansa. Joma gi mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod kansa mar prostrate. Jok manigi thuolo mamalo mar bedo gi prostate cancer koriw band dichuo te manie piny ngima to lure gi kido mar rangi mar dend dhano. Dhand jarateng' yudo prostate cancer mayot moloyo wazunge. Te kind wazunge go be opog gi, nitie wazunge ma loka Amerika ok yud kansa, yudo kansa mang'eny moloyo ma a Japan. Tiende ni en gima owuok e kido mar ng'ato. En gima ochwego ng'ato moago piny e nyodo manonyuolego. So mane gima duong' minyalo wach ni ka in jarateng' yot mondo iyud kansa moloyo ka in dhando diero. Mano mokwongo. Kaka wacho ni prostate dongo nyaka chieng' ng'ato sim. Ka higni chopo higni mag 50 kadhi mbele, ibro nwang'o ni kansa chako medore moloyo jok matin ni higni 45. Emomiyo jok matin ni higni 45 ok wathor kata penjo gi ni be osecheki ni prostate cancer. Lakini kaka hiki medore e kaka bet ni nyalo bedo gi prostate cancer medre. Weche ariyogo madongo. Awinjo jomoko penja ni mit kaka chamo ma to nyalo kelo prostate cancer, madho sukari. Oyo, nitie cancers ma mano nyalo timre. Lakini prostate cancer en kansa ma wuok e chwech dhano. Tiende ni lore gi kido mane Nyasaye omiyi. Bet ni dak aming'a emomiyo koro seche moko ochalo gima noboch kamoro ling' to jomoko mag gilokre ka gima en gi sifuao moro koro chako dongo piyo piyo moloyo onyak kar dongo asweya. Daktari, kotenore kod lony ma intiere godo kata kotenore kod nonro ma isebedo kitimo kata kotenore kod ng'eyo ma isetemo ng'eyo godo tuoni maber, debede ni en ang'o matimore kuom jorotenge manyalo keto gi thuolo mamalo koro kipimo gi kod wasunge, ok ni idonjo na mana matuto, kimulo na mana wiye mana matina, gimuparo ni timore kaka lakteche. Mano idwa dhiye matin lakini to nawacho ni ok wadhiye matin. Nitie chwech dhano, nitie kido ma ng'ato ka ng'ato nigo. Momiyo in gi pien marateng', to ng'ato rabora, to ng'ato nyadundo. Nitie gik mwaluongo ni genetics. Nyinyo mag del. Nyinyo mag del. Ma ng'ato ka ng'ato nigi nyinyo mopogre. Nitiere kuonde moko ma ka okethre. Ochalo rekod mar san mogwar. Ibro nwang'o ka nitie jomoko manigi pado moro ma kogwar to pod nyalo goyo thum, to moko nitie ma kogwarre to koro kethre kabisa. Mar jarateng' nyinyo ma gero del mar prostate dwa nyapie matin ni ogeri auchiel e ngimane duto nyalo bedo gi kansa. Tiere to kenen moro ma odhi ahinya tieto en tiere. Nyakwara Mugia Jwang' chenro ni isironwa kod Glenmark. Glenmark komakore gi lakteche ma pacho ka sani chiwo pim ma onge chudo ne tuo mar kansa mar duong' joma chuo kata prostate cancer. Go simu e namba mar 0-737-42-991 mondo mi ng'e laktari mantiere machiegni kodi manyalo tudi mondo mi idhi tim pim. Ma en pim mikwayo joma chuo duto te chakre higni 45 kadhi nyime mondo mi otim mondo mi iyud kaka inyalo fwenye chon. Yenwa wakaw yweyo ka waduogo to abro dhi nyime kod chenro ni. Seche wakaw yweyo bende nyalo oronwa ote machuok. Namba mar SMS en 23600. Chenro en penj laktar, kik idhi mabor, kik isud kata matino. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma
tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo, to ok nasomo e polytechnic, nena jua kali tu, kaka kora timeni. Pok opogore, keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno to ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Pondo, en laktar mosomo kendo lonya e weche mag lach, yor lach, kaka iwinjo pimo nwano kawuono waketo maino e prostate. Daktari mori nyalo pimo nwa ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni prostate ni kata fuoni odongo mokalore kata odongo e speed mamalo kata dongo ne nitiere kaka osechako kelo lokruok e kit ngima. Yes, prostate owuon awawacho ni olinga mos ma en onge wach ma ok othor chando ji. Ng'enyne kochand ng'ato to ochendo gi weche mag lach, thagruok mar korka lach. Awawacho ni nitie jok minuang'o kaka rilayo sate. Bang' dakika matin to lach okasi, seche moko inuang'o ka chuno ni nyaka iring mondo idhi ol pi. Iwinjo ni iolo pi to lach moro dong', ok orumo duto. Kitieko kama idhi losrie to kendo igombo ni dog idhi temi tang'ie modong', to be onge gima wuok malong'o. Mano kochakore. Bang' mano onyalo chako dinre, koro lach monego bed ni kaka wawacho ni ok ate tie dhot, koro lwari e tiendi. To koweye aming'a to nyalo ga bibo dinre ma koro lach koro ok nyalo wuok, koro winjo ka piny iyo kuot to rami, to mano koro chuno ni nyaka ring nikech koro en gima onego tim mapiyo piyo. Mago duto timre ka prostate no dongo kar tiende, to ng'enygi gin tuo jodongo mar lach ma wawacho cha. Prostate cancer be kodongo kar tiende kanyo obe onyalo kelo thagruok bila ma wawachogo. Kobukre bochopo kama koro dhi okadho kiewo mar prostate bo wuok oko, kama ohero dhi ahinya en choke mag oguro kata onding', odhi e luhumbru mar ng'ato. Koro iwinjo ka onding'i rami, kitemo lung'ri tiwinjo ka toki ojony, iwinjo ka gima pek moro ka gima nindo kata e simiti moro ninde toki onding'i. Komedre moloyo kanyo to en gi rem kar osirawende ka endi manyalo kata chiwo ng'ato motame nindo. Mano nyiso ni koro odhi okeyo kothe, odongo e ondhudho mar choke mag tok. Koro kodhi orindo ondhudho to kelo rem. To nikech sangalo mar dhano mwaluongo ni spinal cord kadho e chogo mar luhumbru no,
weyni mag nerves mawuok kadhi e tielo be onyalo gadeyo ka koro osechako donjo choke mag ogurogo koro winjo ka tiendeni chalo ka gima nigi thudhno, jomoko luongo ni kalandhidhi kata seche moko in gi nyawo moro e tiendi kata tiendeni wang' ka gima iwuotho e lot. Mago duto timre nikech koro tuo dhi odonjo e choke mag oguro. Kolewo ahinya to nyalo turo choke mag tokgo. Mana kaka onyalo turo, inyalo pime gi kulundeng kata mana kudni modonje bao manie ganambewa ma odhi oyiengre botur olwar piny. Kotimre kamano to koro odhi odiyo sangalo mari, koro chopo kama koro ng'ato ok nyal kata wuotho, iwinjo ka koro en mana ng'ama koro chunni nyaka ting' kata dhir. Mano to koro modwa lewo ahinya, pod waneno ji achiel ariyo mabiro gi mano. Seche moko kodhi odonjo e ndhundhono to oduoko remo piny nikech remo duto wuok e ndhundho mar chogo. Koro inwang'o ka rembi odok piny, iwinjo kiol, ndhath chiemo be koro iongego, pi be koro dhi odino nyirokeni, koro tiendeni kuot. Magi gik ma prostate hinyo timo kodhi owuok e prostate kama nonyochweyeno bodhi okeyo kothe oko mar prostate. Mago kende mwathoro neno ji ka nigo minyalo wacho ni makro ranyisi ni chalo ni ng'ato nigi prostate cancer. To kwa wache ga kama e TV to koro ji duto magi tuoche mag oguro koro wacho ni adhi ucheka prostate. Oyo, tuo mar arthritis ng'eny kuom joma dongo moloyo prostate cancer. Omiyo kata koguchi rami to kik iwach ni daktari koro wacho ni an koro an gi tuo mar cancer. Gik ma wacho go duto nitie tuoche mang'eny manyalo kelo gi, emomiyo koro wantie joma nyalo konyi pogo rombe gi diek mondo ng'eni to en ma kose en ma. Nikech kwa wacho kamano samoro ng'ato nyalo bet gi buok ni koro arthritis na ni olokre cancer. Erokamano to bende mano apani kaka ilere maber mokalo nikech gin ranyisi ma bende biro kod tuoche mopogore opogore. Samoro ka remo dok piny olo thoro bedo en ranyisi mag tuoche mamoko. Oguro ka remo en ranyisi mag tuoche mamoko. Man daktari wacho ni kapono no nitiere thuolo mamalo, intiere kod higni 48 kadhi nyime, ber ka ichekiga kadichiel ni to prostate ni chal nade. Prostate gi dholuo daktari wanyalo wache nang'o gi dholuo maber? Prostate anyisi ni joyeng'o mathurwa kane kiaye nikech en fuon molinga ma bende to kata mar dhiang' mag ruedhi mane ji ng'eyo go fuon ni tin ma ok inyal ng'eyo. Koro waluonga ni prostate. Waluonga ni prostate. Erokamano nya Dr. Opondo. Antiere kod penjo mathoth kamokalo. Nyakwana Mugia Jwang'a inyalo oro ote ni e namba mar 236 000 kik wiwini chendo ni sironwa kod Glenmark ma bende tiyo kod lakteche mang'eny mokalo pachoka mar konyi mondo mi yud kaka inyalo yudo pim mar prostate ma daktari kawuono puonjo wani. Daktari antiere kod penjo moro ka John openjo ni en gi tong' duong' ng'ama dichuo mokuot to kowuoth maber chung' bende okonyal, mano nyiso ni ang'o manyalo bedo ni time? Kata dichuo kata puot dichuo kuot to okorem, ng'enyne nitie ga pi moro manie ofuko moting'o puot dichuono. Nitie jok moko ma pigno gudre ma gimo kele malong'o to be onge nikech nitie juechni monego bed ni ywayo pigno. To nitie kaka pigno donjo to wuok. To jomoko madonjo ng'eny moloyo ma wuok. Okorem, ok en gimoro ma inyalo kata wacho ni nyalo nego ng'ato. Lakini ka koro dhi ofundo piny kanungo kanyo, to inyalo ga tim kaka inyalo yawe, inyalo ywa pigno kata inyalo bare. Mano nyalo konyo ng'ato machalo kamano. To mano ok prostate cancer nikech jomoko ka gimoro amora time kanungo ka to koro iketho nying prostate cancer nikech wadwa wuoyo kuome ahinya. Iwacho ni iketho nying prostate cancer. Daktari antiere kod penjo machielo ka iluongo ni Wiki Nyilima penjna ajuo gani kodongo to nyalo tieko ngufu mar dichuo koso kaka higni medo dhi? Mano penjo maber kabisa. Prostate kadongo to oko thag ngufu mar dichuo. Tiende ni teko ni mar rito odi oweyo ni. Kodongo e iye kar tiende nikech pote ma wacho ni kiepe ma katuo kadho to nyalo kelo thagruok cha. Jueche matero teko koa e obwongo dichuo kadhi piny e duong'ne kadho gi oko mar prostate. Koro kata ka prostate no dongo to dhiro gi oko to teko ni to weni. Kata kamano ka ng'ato nigi tuo mar prostate cancer tiende ni koro dongo bodhi okadho kieo. Seche moko nyalo gadhi bokadhi olandra mag jueche makao teko koa e obwongo katero e nungo dichuo kata duong'ne to nyalo mai teko. But mano timre to kahinya.
Namba mar SMS nitiere screen mar nyakwara mogi jwange na ria deka uchiel nono wantiere kod Dr. Pondo wang'iyo kansa mar prostate mabende thothne watimo awareness ne dwe mar 9 higa ka higa. Antiere kod penjo machielo ka daktari akwayo ni mondo mi iwinjane mondo iwinjane kinyalo konyo jatuo wani. Owacho kacha ni mos na daktari entiere kod higni 50 kod 8 to sani tuo moro chande sama losruok matin obiro ne to oonge break kaesto tekone mar ng'ama dichuo bende odok piny mokalo. Koro penjo ni dobed higni emosedhi ahinya koso dobed chandruok kod prostate. Mano gik mawacho go gin weche ariyo, nitie tuo lach kanyo to nitie tuo mar teko mar rito ot. Tuoche ariyo go biro kaka higni medo sudo. Mana kaka ng'ato nyalo bedo gi lwar e wiye to kod lwar e tike to knyis ni lwar mar tiko kelo lwar mar wich. Gibira nikech koro gidonjo nikech duong' odonjo e dend ng'ama dichuo. Mokwongo mawacho mar lach mapusre mawuok kende no nyalo bedo tuo mar prostate. But nitie tuoche moko mabe miyo dag lach buogore ka gima en gi ndulmene moro kanyo matin. Mamago to tuoche mawuok e lehombro mar ng'ato. Koro ka ng'ato nigi lach mapusre be kanyo be kendo nyaka wapogni to en mar prostate ni kose do bed mar dag lach. Nikech dag lach mabuogre be nyalo dhiro lach matek makata prostate no apod oyawre maber to nyalo chendo. Koro kanyo nitie pim ma wapimo makonyo wapogogi nikech yiend dag lach kod thieth mar prostate mar jodongo pogre. Now nitie jomoko manigi tuo mar oguro makoro nerves ma wawacho mawuok e sangalo matero teko e dag lach to tero teko e duong' ng'ama dichuo odinri gi malo. Koro chal ka gima in gi line mar stima marwako stima e dalani ot ng'ama duong' gi simba ng'ama tin, to ka line okethre transformer to koro teko ni mar rito dala dok piny to dag lach bende nyalo chendo gi pusre. Koro gin tuoche mang'eny maromo kamoro achiel emomiyo dware ni ng'ato dhi ir daktari to ipime mondo ng'e ni to mane matheko mondo miye thieth moromo kode. Daktari yena mondo mi apenji adwa ni apenja ok ang'eyo kaka odhi bedo to kotenore kod twagni kaka ne wachake wantiere kod picha maber ka ma kaka nipimo ni prostate ni medo dongo seche modongo to medo dio lokro mar lach. Odiye tiende ni yor lach bedo matin koro lach ok wuog maber kako nego bed ni owuok. To seche opusore kokalo kanye kapono ni gini nodhi modinore okuot modino dag lach. Koro okodinre nodinre te. Kodinre te to mano lach bro gudre mabang' kata mana seche ariyo to koro in gi rem ichalo ng'ama nigi muoch mar lach. Gimomiyo pusore obekoro kanyo dhiye matin but nitie kaka obwongo mar dichuo pango kano lach kod golo lach. Ka prostate no lach tek no donje iye to obwongo wacho ga ni ero lach osechako wuok to dag lach dhiro. Koro kodhi odongo bodinore bodhi oyware maduong' lach madong' e iye ne wuondo obwongo ni ero lach osechako wuok to dag lach dhiro emomiyo inwang'o kaka to dinre kamano to lach pusore. To kinwang'o nopusre no kipenjo jatuo malong'o to bro nyisi nopusre mana matin to ng'eny ne odong' chien nikech otemo wuok to ok wuog maber. Inyalo yudo bende nyakwara mogi jwanko kalo Facebook page wa en penja laktar yena mondo mi asomie ote moko kata wamedo sudo. Daktari wabudo ji weche mag diagnosis kata timo nonro matu nikech ni wacho ni ranyisi gi gibiro kod tuoche mamoko. Koro ka ng'ato biro iri kaka Dr. Pondo molonye weche gi ibiro timo diagnosis nango mondo mi wach ni to ok en tuo jodongo mar lach, to en to en thothne timo diagnosis nango mondo mi chopi kama wacho ni to en prostate cancer. Gima duong' ma wakwongo gago en loso gi jatuo mondo wambek kode onyiswa kit chandruok ma en go kaka tuo no osewuotho go kata kuom dweche kata higni mokadho. Nikech tuo ka tuo nigi yo molowo e dend dhano kako wuotho. Koro mano waluongo ni history taking. En moduong' mogik emomiyo chuno ga ni ka ng'ato tuo to wadwa ni bi e klinik wabed kodi to waneni wang' gi wang' tinyisowa kaka tuo dhiyo. Koweyo mano nitie pim ma wapimo achiel kuomgi watiyo gi lwedo to wasoyo kachien nikech kuneno prostate cha to tiek gi line machien mar minyaga mar dhi oko maduong'. Kisoyo lweti e tok ng'ama dichuo kama prostate no nitie tinyalo mule. Prostate madongo mos yom kanyanya mochiek
to prostate madongo piyo fundre to rindo kanyo kimule to chalo kidi tek ka kidi kodi nyalo watiyo gi lwedo to wapimo then nitie pim mar remo mwaluongo ni PSA ma eni ma tinde wathoro tiyo kode ahinya nitie kamera be wanyalo soyo gi kachien mar yo mar dhi okono to waketo kuom prostate waneno kite nikech nitie kido ma en go e picha ma kwaneno tipo ne to waneno ni mama dongo ma eyo ma kawaida to maendi to en molokre then kowe mano ka en ng'ama wan gi chich ahinya ni do bed prostate cancer to nyaka wakaw ringo moro matin gi sindan marom gi sindan tueng'o wakaw gi gaseche moko 12 kama titero ni jalab to pimo nikech ok nyala nyiso wadu ni yo maneni ni chal ni gi cancer nikech cancer en gima kisenyiso ng'ato to koro nyaka odag gi ngimane emomiyo chik mar tich dwaro ni nyaka wakaw sample moro kuom ringo matin tidhi teri e pim koro inene wang' gi wang' tineno kite e picha ma ja pathology kata lab timo mago ema wadonjogo e pim ma wapogogo rombe gi diek ma prostate mar jodongo cha koso en prostate madibed ni en gi cancer kamano Nyakwara Mugejwang, Dr. Dedan Opondo leronwa kendo pimonwa kendo medo yawo pachwa matut. Nitiere yore mopogore minya tim godo pima mar prostate. Wacho kacha ni nikech ochiegni kod yor minyaga. Wacho kacha ni kaka lakteche nitiere kaka ginyalo soyo lwetgi kendo gipimo gibro winje ni prostate maonge kod chandruok yom kaka nyanya mochiek to mantiere kod chandruok to tek kaka kidi kendo gibro winje mapiyo piyo. Inyalo pim remo to bende inyalo go picha. Inyalo kaw ringo moro matin titero e lab mondo mipima ni ochal nade. Okang'e ni nitiere kod stages kaka kidenye moko mag kansa mamoko daktari biro pimonwa to mana ka wasekaw yueyo. Kikidhi mabor kata matin kikisudi ka waduogo to nyaka lainde wa mag simu bende wadhi ya mondo mi ino wuon kamora mora ma nitiere ipenje laktar. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Hello. Rajiv, manoin? Bari anazi chope otsani. Gimora morane kare. Wateka wariti koro biane pio pio. Sanju en ng'at machal nade. Enoweya kendo tieno marwa mar arus. Ang'o momiyo ni wuok e ot kae to ana wuon kae na kweri maber ni kitem wuok kata matin. Ini paro ni in ng'ano e odni. Donge in chi wuoyi maduong' kae. Adwa ni mondi pimne kaka onego dak kaka chi wuoyi kae. Mae ok en hotel kata od welo. Mondo no tim kaka odwaro.
Binti kicha mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa balaa, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415#. Wakaniingiza in a room, wakaanza kuniongelesha. Kwa hiyo mazungumzo walikuwa wanaongelea mambo za vifo. Obila nononek mar miyo moro ma report yango ni nyoluar ka wuok e od orofa mar 5 e kar dak ma Kilimani. Okwach kich omako obila 8 ma itudo gi kuo mar nyamburko e gwenge mag Maseno, Kisumu. Kama mtu ndio alikuwa amelipia na hana cash, hiyo ndio alikuwa anategemea mwaka mzima. Ameambiwa akilipia mwaka mzima hata lipia an extra. Ng'anyo mar osiptende mar kor gwenge tiyo gi SHA medo kelo pek ne jotuo ka osiptende go yie mana thieth e yor omenda. Penja laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Dedan Opondo, olony mokale wechegi oyaw pachwa kendo medo nyisowa gigo makineno kata kichich godo to ber ka ineno laktar. To ahero gima wacho ni ok chandruoge duto te mag lach nyiso ni ng'ato nitiere kod kansa. Nyaka idhi matim pim e yore ma iwinjo kolero nogo. Daktari wang'eya ni wach mar pimni na winjo kwa mundo gimoro kacha ni PSA en ang'o, titime nang'o, titime kanye, joma gemonego beni dhi wach mar PSA ni. PSA en pim ma ipimogo king'iyo ngima mar prostate mar dichuo. Koriwe te, PSA ochung'ni gimiluongo ni prostate specific antigen. Gi dholuo anyalo wacho ni en kwiri mawuok e prostate to dhi e remo. Inyalo pime golemo ma yath golo. Yath ka yath ni golembe. Kalure gi dongo mar yath, olemo mogolo pogore. Yath mothirno golo olemo matin. Yath manyak kata mathiye ogolo olemo mang'eny. Mane science ma watiyogo kwatiyo gi kwiri miluongo ni PSA no kodwa ng'eyo ngima kata chal mar prostate mar dichuo. Kaka wacho ni prostate duto dongo, PSA magigolo be medore kaka higni mag dichuo medre. Lakini onego bed ni nitie okang' mochope. Ka in ng'ato ma ja higni kata mana 50, PSA mari koketi ratilo konego kadha 3. Kija higni 60 konego kadha 4.5, kija higni 70 konego kadha 5.5. Tiende ni wang'eyo mana kaka ndara kandara nigi speed limit moko nego be ni ng'ato ka kadho. Koro wakawo higni mari to waboro remo koa e vein mari tikawo titere lab tipimo. Bro nyisowa ni okang' mar PSA ni osechopo kanye. Ng'at ma nigi prostate cancer kata tuo moramora kata yamo mar prostate yungo ga prostate no to miyo PSA no idho malo. Koro mano nyalo bedo ranyisi mokwongo manyalo miyo wachich ni prostate ni dibed ni en gi kansa. Daktari nyalo yena kawie simu ka to doge wach mar PSA ni. Kamano. Hello, penja laktar. Penja laktar. Machiegni. Iriyo nade? Wariyo maber machiegni. Awa bende wariyo maber. My Fred. Machiegni Fred, dhi nyime penj laktar. An gi penjo madwa penjo laktari ma atin. Kapono ilayo lach mang'eny, mano nyisa ng'o, kech alayo lach karibu na lita achiel te. Mano dichiel koso mos. Kadhi talayo mang'eny kabisa, seche moko bende kadhi nadhi layo to wuok na matin, oton mana nende to rumo. Ija higni adi? Ija higni 41. 41, eh? Yes, koro emadwan mond laktari okonya matin. To Ruth. Awinji? An gi penjo moro, an gi kwayo. Nitie jo sign language ma penjo to dak uket nige jo sign language mondo konygi e wach mar penj laktar nikech upuonjo maber kabisa.
Erokamano ahinya, awinjo kendo aneno ka director wa kachiel kod producer okao parono. Nikech an kod achiel kuom gi kasani to aneno kowacho nani mondo page. Erokamano. Daktari. Erokamano Fred kuom penjo ma ikelono. Ka ng'ato kaka koro in ilayo lach mang'eny, nyalo bedo ni nitie tuo e dag lach kata prostate kata lokro mar lach kata nyarogno. Kiwango mar lach ma ng'ato golo lore gi kuma lach wuokie, to lach wuokie nyarogno. Nitie tuoche manyalo ywayo pi e dend dhano mang'eny mondo mi ila mang'eny. Achiel kuom gin tuo mar sukari. Nikech sukari no milimili koro ywayo pi, koro keti gi lach mang'eny kendo lach ma sate sate. Tahinya hinya, ng'eny mar lach ema medore, lakini yot mar lach to pod in gi yot. To ka ng'ato nigi lach mawuok mang'eny, to nigi thagruok mar golo lach wuon, to koro nyaka wadog piny e line mar dag lach kod prostate kod lokro mar lach, especially ka pod en ng'ama tin kaka jahigni 40 no, wakwongo wacheko ga lokro mar lach nikech nitie tuoche manyalo diyo lokro mar lach no, especially kuom joma pod tindo. Samoro gimoro nogoyo lokrone mar lach kotin, to koro chango gi songa mos omiyo koro dinore. En ng'ama dwaro nobed go piny to iwacho wachne na dimba maber. Ok wanyal golo tieko e yamo sani. Mak mana ni gima awinjo kanyo ni samoro bendo nyalo pimo gik moko kaka tuo mar sukari, mondo ming'e ni to sukache chal nade. Wantiere kod simu machielo? Erokamano ahinya, waseyawo line nyakora Mugia Jwang'a, inyalo penjo ka otenore kod line de ma wantiere godo e screen mari. Daktari, ni wadhi nyime kod wach mar PSA. Koro wawacho ni PSA en kwiri mawuok e prostate, kaka higni mag dichuo medore e kako medre, lakini nitie okang' moko nego kadh. Kokadho okang' bohidho kwan mani malo moloyo okang'no, to nyiso ni ng'ato nyalo bedo gi prostate cancer. To kanyo bende wamedo tang' moro matin, nikech seche moko jomoko nitie ma kopim kata bonwang' ni PSA ne okadho okang' matin, to koro ng'ato ok nyal kata nindo nikero oparo ni en gi prostate cancer. Oyo, nitie tuoche machando yawuoyi kaka jok ma pod nitie higni mag 45-60 ka, kaka yamo mar prostate. Mana kaka inyalo bedo gi yamo e oboye ni, kaka inyalo bedo gi yamo e prostate, to kelo yungni e prostate no, koro miyo kwiri no wuok mamalo. To ng'enyne onyalo ga idho malo, to kosethiedhi yamo no, to dok piny. To ok inyal kulo wi ni koro aparo ni en yamo, koro momiyo nyaka ibe mondo konyi pogo kanyo. Mano PSA. Jack, hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. An jawuok Yundo Kenya. Machiegni? Daktari winjo ka puonjo kanyo sani to penjo nikech seche mano madhi e chumano matin. Nayo mamara ka setieko layo to awinjo bang'e kendo ka nitie lach moko machalo ni dong' gi chien, to rem moro yote to ok awinjo. Koro ok ang'e to ang'o machanda. Ija higni adi, Jack? Jack, nitiere kod higni adi? Asechopo ja higni 40. 40. Lach madong' no ng'eny ji wache, to kodong' to kowuog mayot nyiso ni teko mar dag lach odok piny, emomiyo ok onyal dhiro dag lach duto, koro ol kapok itieko olo pi. Gimomaye teko kuom jomatindo ng'enyne en ga dinruok mar lokro mar lachno. Mane ma wakwongo cheko. Kuom higni 40 ok onego bed ni prostate mar ng'ato osechako chendo. Awacho ni kochop kama koro diye moromo mochako chendo, ng'enyne en ng'wech mawuok higni 50 kadhi mbele. Kamano. Thoth cancer, Dr. Dedan, wantiere ga kod weche ma iluongo ni staging. Osetim ka a diagnosis, osegol remo, osetim PSA mong'i kwiri ni chal nade, moseyud ni ok en yamo, ma samoro ne omako prostate momiyo PSA ni oyungni. En aina kotenore kod cancer ma wawacho ni. En bende timone staging, ponono timone staging, ochal nade, to ranyisi mage mabiro e stage, kata kidieny ka kidieny. Kidienje mag cancer duto koriw te, en gima konyowa kaka daktache mondo wang'e ni kansa osechopo kanye. Tuo mar kansa tiende ni en tuo mawuok e fuondni moaye to kere to nyalo dhi kuonde moko e fuondni mamoko. Koro kidienje mag kansa duto koriw te, tuwinjo kiwacho ni stage mokwongo, mar ariyo, mar adek, mar ang'wen. To mar ang'wen ne maka ji owinjo ga to koro bedo gi buok kata kuyo.
ok onego kel buok stage en mana yo ma wawacho go mayot kar wacho ni opim to nwang'e ni enie chogo, enie tako, enie chuny, nikech dakteche seche moko dich, koro wariwo gi te to wacho ni kopok kochopo ka to chopo stage mar 4, stage mar 3 kata stage mokwongo. Koriw duto, kansa madongo e fuondni mowuokie kochakre matin makore koloko kite boyudo kido mar bedo nonyalo kadho kiewo, waluongo ni stage 1. Kodhi omedre bodhi okawo nus kata ng'eny fuondni mowuokie kaka koro prostate ni, to wacho ni en stage 2. Tiende ni odongo to pod en kar tiende, pok okadho kiewo. Kochung' e kiewo tiwacho ni en stage mar 3. Kosedhi bokere e fuondni moko kata okere mana matin e chogo achiel, okadho kiewo, kata okere e chokeni te, en stage mar 4. Koro ing'e ni ji seche moko buok ga kowach ni owach ni mara en stage mar 4 kata 4, koro gikedo gi buok. To kanyo be pod opog gi e duonde mang'eny, nitie 4 ma kore kochako kod 4 mosedhi othingo dend te bopong'o. To duto koriw, mano konyo mana ng'eyo ni to ere yo nyalo tiyo gode, nikech ka en gima kore kochako inyalo kunye gi kukune tigole, kitimo operation bogole, kata inyalo wang'e kar tiende. To ka koro osedhi okadho kiewo kata iwang' kar tiende osekeyo kothe, koro mano ok kony thieth. Koro staging ni ang'eno seche moko omiyo jomoko koyo, but wan kaka daktache en mana yo mawawuoyogo, makoro ka daktari achiel ori kata daktari wadgi kar wacho weche mang'eny to ng'e ni ka wacho ni en stage mar 4 to sechopo kama kama, ka wacho ni en stage mar 2 sechopo kama kama. Daktari, daher mondo mimulna weche mag thieth, kang'eyo ni nyalo time kuom thuolo marom nade, sama ya wang'a matek mokalo. To kata kamano winjo kiwacho kacha ni seche mapod koko tin tinyalo pudhe, inyalo gole gi kukune te, inyalo wang'e gi kama entiere no. Kopogore kod mano, en ga giminyalo thiedh madhi chuth, koso en ga gimoro ma ng'ato koro kantiere godo to kaka ne wawacho cha ni kihondko ng'ato bedo gi kihondko cha. Mulna thieth, daktari kinyalo mulna. Thieth abopogo gi e duonde 2. Prostate cancer ma pok okadho kiewo inyalo thiedh biwachne norum. Achiel kuom thieth minyalo timo en ni igole tikunye gi kukune. Tiende ni nitie operation ma watimo, yeng'o mwatimo, midhi tigole go, ithege go gi dag lach gi lokro mar lachno, to kosegole to waywayo dag lach, wachomo gi lokro mar lach. Mano en operation mitimo. Mar 2 nitie jok mawacho ni an ok adwa notimna operation, kata wan daktache waneno ni ng'ani operation ok nyal timre ne, to nitie weng'o manitie mashin miwang'e go kar tiende kanyo, to koro nego kothe mochako lokrego to wachne norumo kapod en kar tiende. Kosedhi bokadho kiewo to thieth mawacho go ok nyal konyo, nikech kothe pod nitie, bro donje remo to medo kere. Koro idwaro yath ma kochuowigo to ringe dendi te, to koro thire mondo kik odongi. Nitie sindan ma wachuo jodongo bang' dweche 3 ka dweche 3, kod nitie yien mimuonyo mathire. Mang'eny gi kosedhi bothire to koro inyalo dak kode. To kaka wawacho ni en tuo madongo mos, inyalo nwang'o ni ng'ato nyalo dak kode kata higni 10 gi wiye kichuoe sindan to muonyo yath, mana kaka jasukari muonyo yath tichuoe sindan pile. Jasukari ichuo didek odiochieng', marwa ni ichuo didek e higa. Koro ing'e ni ng'ama nigi sukari nigi pek mar thieth mang'eny moloyo kata ng'ama nigi prostate cancer. Daktari, thuolo maya wang'a, kata kamano twagni nagombo ni wadhi godo nyime. Ageno ni bro yie odiochieng' machielo wachako warom wambeke kipuonjo nyikwa Ramogi Ajwang'. Wan thuolo. Erokamano ahinya. Chenro ni nyakwa Ramogi Ajwang' isironwa kod Glenmark. Glenmark omakore kod lakteche ma pacho ka sani chiwo pim ma onge chudo ne tuo mar kansa mar duong' chuo kata prostate cancer. Go simu e namba mar 0737 42 991 mondo mi ing'e laktar mantiere machiegni kodi manyalo timoni pim. Yena mondo mi anuo namba ni chenro ni isironwa kod Glenmark kagimakore kod lakteche pacho ka. Ayie mondo mi indik namba ni 0737 42 991 mondo mi ing'e laktari mari mantiere machiegni kodi mondo mi okonyi e weche mag pim. Yena mondo mi adwok erokamano makende ne Glenmark kuom siro chenro ni. Yena mondo mi adwok erokamano makende ne daktari marwa Dr. Dedan kaachiel kod jogo duto temo kelo chenro ni kendo kete kanyakla. Ne in jahera mar chenro ni, ageno ni puonjori achiel 2 3 to namba no to ndiki mondo mi igo simuno e yud konyruok. Nyaka kendo odiochieng' machielo, an iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.